Ramogi warwa ko chenro maro marang'ich wela geno ni odiochienge osebedo maber. An nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach deno Ombija taya nyakwar guoko cha pesa maling'ling nyiso wane ya jakom mar duol mochung'ne yiero IBC men Wafula Chebukati onego beni loso gi jofwambo gi keyo mana seche makoro wane tiere ni magi moro saa achiel kama samora mora mochako gonwa mbaka to wabro dhi kuro mondo muwinjane ni ang'o madhi mbele manyien kodong' mana ndalo 63 mondo miyiero maduong' chakre. Weche mang'eny osebedo kadhi mbele gweng' ka samora mora Wafula Chebukati bro chako twak gi jofwambo gi keyo wabro tero kuro, lakini kapok mano timore magi weche manyien ma wan go kawuono. The government is not going to act otherwise. We will respect freedoms. Migao mar arita kwe osingo ni piny owacho onge kod paro mar rocho duoko mar yiero mar dwe mar 8. Nonro mar NTSA nyiso medruok mar masira mag apaya e pacho kae. 6% of Kenyan children have already shared images or videos of their bodies with other internet users. Nonro mar UNICEF koro yango ni nyithindo ma hikgi pok ochopo higni 18 thoro tiyo marach gi mbui. Warwako utenyi kwa Ramogi jaloko marwa en Belinda Dhiambo. Dwaer winjo kaka iparo 2-6-0 mane kaka inyalo yudo wakati kor mbui ya Trevor Ombija Ramogi TVKE mane kaka wanyalo loko paro kamendi kapod wago mbaka e dala wakao. Kamano koro chaka negi weche mag siasa ni jatend Kenya Kwanza William Ruto kawuono ne ochopo e kaunti ma Mandera e chenro mar sero ombulu. Ruto obedo gi romo gi jopiny makono e wi weche mag uchumi ka jalupne Rigathi Gachagua to ne otimo limbe mare Meru. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. Ogai mar Kenya Kwanza William Ruto ne otimo limbe mar setombole kaunti ma Mandera. Watu wa Mandera mjure tunawapenda sana. Marasabit. Ruto geto jolutombulu manyandwat ma ugwe kasingo mokwongo bedo mano mar jiwarita machal kagima ngoho kinde ka kinde. Na mambo ya kusemekana ati kuna Mkenya amepotea. Hakuna Mkenya wa kupotea tena. Kama kuna mhalifu lazima apelekwe kotini. Lakini mambo ya extrajudicial killing, ati mtu anapotea, watoto wanapotea, wazee wanapotea, hiyo mambo tutakomesha na tuhakikisha kwamba lazima kila mtu apitishwe kutoka kwa sheria ndio apelekwe kotini. Hakuna mwananchi atapotea kiholela. Kotene koja od bura magarisa town Aden Bare Dole gichayo mise magazimio la umoja One Kenya Alliance mamulo jo hala mag mitumba. Oh, you are not going to close mitumba business. 93% of the people of Kenya, they buy, they sell, they feed their children using the mitumba business. Ekideno Jalup William Ruto man Rigathi Gachagua bende otimo limbe kaunti ma Meru e kama ne ogedo weche mag pur gi jopiny makono kasingo mar en ber ne jopurgo. Tunataka tuunde serikali ya mahasla ya watu ya kawaida. Serikali ambaye itaangalia mambo ya bei ya vyakula, mambo ya ngano, mambo ya mahindi, mambo ya miraa, mambo ya makahawa, majani chai, maziwa. Tutengeneze kitu inaitwa guaranteed minimum return. Ukienda kuuza mazao yako unajua utapata pesa ngapi. Kenya Kwanza temo tego mbi mare Mount Kenya kasingo mar bero sekta maro ala kod pur bedo ne gi lai mokwongo. Tuko na pesa ya biashara fund 50 billion shillings tutaweka kwa wafanyabiashara au wa kiwango ya chini ndio waweze kukopa bila title, bila logbook. Niko na imani ya kwamba kura ya William Ruto na wewe tutayasa kikapu. Wenye wako na uwezo wa kulipa NHIF bei ya juu kidogo ama walipe pesa ya juu kidogo, kama sisi ambao ni viongozi lazima tuanze kulipa more than we are paying. Na yule mwananchi wa kawaida mwenye hana uwezo hata wa kulipa 200 shillings ambayo tutateremusha ifike, serikali ya Kenya Kwanza ndio italipa. Rigathi Benengur moka lechung mar Peter Munya e wisira agenda magazimio la umoja One Kenya Alliance kapode ni apisi. Huyu waziri anaitwa Munya ndio waziri wa kilimo. Raila anasema akiwa mfanya waziri ya kilimo si apunguze bei ya fertilizer saa hii. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Odong mana kanyo ni komiti mar campaign mar Kenya Kwanza e gwenge mag Nyanza bende ochako chenro mar timo campaign ne jalup jatend piny Kenya William Ruto eneno ni oyudo loch e yiero mar dwe mar 8 ka giloso Kisii e kinde romo manokelo kanyakla jochung' lemo mopogore opogore e bwo riwruok mar Kenya Kwanza gikone giikore mar timo campaign motwere ne Ruto motelo ne yiero maduong'. Romo no manyo hotel ne gi kod Josephat Nanok kendo yuore gi gavana ma Migori Okoth Obado kod jokanyo mamoko mag Kenya Kwanza mag Nyanza mangima nowacho ni gichiwore mar neno ni Ruto oyudo ombulu ma ok tin ne milion 1 e gwenge ma Nyanza. Viongozi wa Nyanza and the campaigners, you are going to be critical in this election because you want the bottom man.